osbedo ka sudo kotere kod okenge mopogore opogore. Ote mioro abro bedo ka some kin thuolo manok. Kata kamano hawinjo na paro mabende ichiwo ka gi Felix Okwanyo mabende en MCA Makalda Kanyarwanda. Mano kotenore kod gwenyruok mar paro mosebedo ka mienje kind jotelo to kana kaka oganda mar Luo. Wanyalo keto tenge weche maket kod mano to wane kaka wanyalo riwore kaka oganda mar yudo dongruok mopogore opogore. Erokamano aparo ni baba nyoweyo oganda mar Luo e limbo. King'iyo kanyo babo dhi manyo thieth India, nyo dhi mana gi nyathine mawini to gi osiepne mokech sala, then nyamin odhi ba ng'eyi. King'iyo osiepne madongo ma josiasa te onge manyo nitiere kwe manyo maybe onyanyiso kata pache. Koro baba nyudo wewa limbo but nyoko wewa marach nikech nitiere leadership manyo wewa godo. An gima dwa kwayo leadership manyo baba wewa go mada chako en jakom mar party. Jakom mar party nationally oken chiew matin. Omiyo mama Gladys Wanga nitiere test of time. Kede nitiere test mateka ahinya. Ang'eyo ni mama en ng'ama chalo simba. But koro chuno nyako riwo oganda Luo. Nyo with wisdom mar jomadongo nyo chako kaw mo party leader marwa mar ODM. Kech ODM no kisiasa ka gima nyo riwo oganda Luo nyo en ODM. Nyo kaw mo mi jaduong' Oburu, Dr. Oburu, jaduong' ma bende osakale weche mang'eny Kenya ka. Kora nagombo ni mama odhio drink a lot of wisdom from jaduong' Oburu, kuom jomadongo mosabedie e piny Luo ka, wan go gai bende mar joluo, mondo omanya nena kaka Nyasaye nyalo miye wisdom makende mondo oriw godo oganda Luo kaka nyo baba oriwo wane. Ntiere noson madhi mbele ni tho baba dhi keto oganda Luo dhi pogore mathindo ma ng'ato dhi bedo kingpin ma kata kaka an MC ma Makalda Kanyarwanda Ward ni adwaro mane mondo abed kingpin ma Makalda Kanyarwanda Ward. Aparo ni if we go that direction we are going to lose it kaka oganda. An ng'ama dhi thogo nikech kanyo baba nyo wewa gik mokariyo ma an kako Okwanyo ng'ama nyo hero Raila Odinga gik mokariyo gabro teo matek mondo mi at least lugi mondo mi respect godo baba. Baba nyo wewa ka wange manyo keto kaka jakom mar party. Koro is upon wanga mondo riwo oganda Luo. Ang'eyo ni en gi interest ne. Kata baba nyocha bedo gi interest ne to yudo ka baba nyocha pando. Koro is upon governor ma Homa Bay, ma chairman mar party maduong' e Afrika mangima, ni mondo oriw oganda Luo. Kaso sani, ng'eni wan kaka wajo matindo nitiere face ma kuponia keto kata mane ward na nitiere face ma jo ward na koneno to ng'eni MCA ochwanyore. To gi face ma ka gineno to ng'eni akawuon to timore nade omor. Koro gombo ni mama kata seche moko gik moko biro chwanye manade to samora moro muda bire mbele jopiny to face no bedie mamuol manyalo riwo oganda. Machielo an kaka Okwanyo an Raila nyo weya sirikal. Baba nyo sang'eyo ni Kanan mane baba osabedo ka ywago cha nyo saneno ni ok onyal weyo oganda Luo moko tero gi Kanan. Omiyo ng'at ma pod paro ni en Joshua moro ma biro tero oganda Luo e Kanan onge ni Raila ne nyen ma Moses mano paro ma obed ma onge go. Makoro Kanan ne wane Kanan already. Baba nyo saneno mokawa morwakwa Kanan nikech sani king'iyo mo wayudho Kanan mo gi chak mamite mantiere. To sani king'iyo oganda Luo ntiere mo to oganda Luo nitiere chak. Koro is upon again jowa experts mago manyo baba oteronwa Kanan mondo mi okonyo oganda Luo ni giyawo gimbe pachgi maduong'. King'iyo adieri gima omiyo no kata ka jo mountain ger kodwa ahinya kaka oganda nikech nyo kaw kuku mar gima gihero ma en treasury ma wuod Sugoi nyo trust godo joluo. Koro onge gima ber nikech wane makoro wantiere kamipoge kek maduong'. Wan makoro wapogo oganda Kenya te kek. Koro is upon nyithindwa kata oganda makoro nitiere e chuny Kanan manyiedho chagni maloso mong'iende ni mondo koro giwek keto joluo gi handout. Gitim ne joluo gik manyalo miyo joluo
odhio sirikal ma baba nyowe wani maka 2027 to kwacha kwa bed gi eka ni puro dhi manyo kendo kanan machielo wadhi bedo ni at least ber manyo waneno kanan ma baba wani kanye mwadhi CK ma seche mo CK no wadhi chat godo ways forward magwani to 2032 kapod wa muke kanan no mowinje ber no ere kaka riwruok wani dhi miyo at least wamed dhi mbele kaka oganda luo ka wadhi mbele mogik adwa konka gi wuora ma nowacho ka babu nigi pache en dhano o fight for his space Funa nigi pache o fight for his space Sosi geni nigi pach gi ng'ato fight for his space ana gombo ni kata ng'ato nigi interest ne ng'ato fight for his space or a space but common goal to donga chiel ni wareure kaka oganda luo awuga many mara amanya gi ngufu na maseche manyo ta wacha weche na but maduong' kik wach manyalo keto pogruok e kindi oganda luo kendo over the same adwa kwayo kendo very sober man PS mar Itili Dr. Raymond Omolo mago kuro tun luo madongo mwaneno agombo ni gik mawuok e dhowa sani ng'eni gima PS owache dhoge kao ken nini ten gima puga oganda kabisa gima mbadi owache dhoge kao ken gima nyalo riwo oganda ten gima puga oganda kabisa koro nagombo ni at least gi opportunity